Godfrey Otiato jalonya e weche arita mar ndara kutudore kodwa achiel kachiel ka intiere gwengo makadho wadh Nam Chumbi. Godfrey, inyisa kanyo ni kata in e kinde mani wuok e boma Nairobi kae kiwuotho achiel kachiel kidhi e gwenge makadho wadh Nam Chumbi to nitiere masiche mag apaya mane iromo godo kata ne ineno katimore ndara to penjo nyalo bedo nang'o matimore ahinya to e kinde gi mago mag sikuku kwachako kinda dwe mar 11 dwe mar 12 nyaka dwe mar 1 moja thoro neno ka nitiere masiche mathoth ahinya matimore. Ang'o makelo trend makamae e ndara e apeyni magwa mapacho kae Otiato? Erokamano Joyce, adwa riwora kaachiel gi jowadwa mosewuoyo mokwongo. Wagoyo mos ahinya ne families ma osewito jogegi e masira mar apeyni e Kenya ka. Kane wabiro kaya Nairobi kwabiro Mombasa, noyudo ka masiche chiegni malawo 4 kotimore atima e wang'ayo ma Mombasa Road ni. To gini natemo ng'iye keenly, iyudo ka most of them according to kaka natemo ng'iye kata kaka temo analyze gi kwa lor piny king'iyo kaka accident otimore, keche accidents ariyo no involve jo apikni. And kaka wuoyo kuom jo apikni mokwongo, iyudo ka jo apikni ohero overtake gi wrong side. And then kata seche ma gi overtake, ok ging'i ni odo overtake nang'o, kata ok ong'i the distance mar gari man mbele mabiro from the opposite side osechopo maromo nade. Koro gi overtake recklessly. And mano miyo jo apikni hinyore wang'ayo kae, and giwito ngima nyaka jok ma giting'o. En risk nyaka ne ngima jok ma giting'o e apiko kar kae. Koro mana achiel kuom masiche mana waromo godo e wang'ayo ka. Mar ariyo, ne wayudo ka truck driver ma Uganda odhi oketo gari kando to odhi oninde barabara, chuny barabara, ni mondo gari otimre nade, gari ogweye. And ing'eni ma king'iyo to it is a mental health related. Koro iyudo ka mental health ni bende dwa chando ji mang'eny, sana drivers. Ji riembe e wang'ayo kar kaendi to gin gi problems, a lot of problems. Stress mag tich, stress mag families opong'o wiji. Koro biyudo ma Bezos en contributor maduong' ahinya mag masira matimore e apeyni magwa ma dala ka. King'iyo chakre dala, kiaya dala village kocha nyaka Nairobi kar kae. Koro mano be dwarore mondo wang'i kaka wajomo matimo negi puonj makare, wang'i kaka wakonyo gi wegi geche onego bed ni konyo drivers to how do they deal with mental health issues. It is a major concern, it is a major contributor e accidents matimore e gwenge ma Kenya kae. Mar ariyo, pod mana kuom truck drivers. Giero kaka naneno ka giriembe wang'ayo gi kaka no experience gi e wang'ayo. Giero gimoro ni intimidation. Gi intimidate other drivers. Nikech ginenore ni gin e gari maduong', and then koro kata iriembo nyagachi moro matin iluongo ni kadudu, kata iriembo kadudu moro to winjo kobiro kane oya toki to ogon matek ma kani iriembo to ibuok keine kadudu digo mani ng'ano osigweyi. Mani mano intimidation no kendo romo mi ang'owa cause accident, kata romo mi ibuok to ng'eni kisebuok to kata kane gari moro biro mbele ni attention mari onge. Koro inyalo po mana ka ituomori gi gari chande nikech embi luore nikech kaka osefut ni mokwongo koya chien ni kocha osebagi. Koro magi gin some of the things mane waromo godo e wang'ayo ka and my experience from Nairobi kabiro Mombasa. Koro en kwayo nam kaka ne jo NTSA amora ahinya ni wan gi engineer Opere Nyaroya. Hooting ma truck drivers timo e barabara kar kae, kindly neuru kaka unyalo manage. Kech intimidating other drivers ni nyalo miyo ji mang'eny hinyore. Ok ji te riemb trucks, be ji te ok riemb buses. Nitiere joma riembo kadudu, joma riembo vits, geche matindo tindo and even pikipiki. Koro unnecessary hooting no chando jomoko kendo cause problem kata accidents ne jomoko e barabara. Erokamano Joyce.